Machiegni runy kwaramogi chenro mar abila kaka makinde duto wasebet wapuonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo kaka kwerewa gi dewa machon nodak oganda masani wayudo kama wang'ayo nolal. Ageno nuriyo maber kwaramogi kamoro amora muntie. To Ramogi Ajwang' nogo ngero ni singo en gowi gi kodira mokalo ne wasingre wabiro dhi nyime kod chike mane Ramogi Ajwang' oketo ni tayo jalno matuo. Mondo wane anen to bet nadi manyikwa Ramogi Ajwang' tinde ka ng'ato tuo to gidwa chopo kuma ng'ato nitie. To ka ng'ato tho to koro timo solro. Matiende ni tindo oganda odong' mana timo solro ni ng'ama tho. Ng'ama tuo ok chop kuome. Mama wadwa ng'iyo to wayudo ka Ramogi Ajwang' to nogo ngeche moko manyalo konyowa ng'eyo kaka nodak. Wayudo ka nego wacho ni kar chuny jatuo. Nyiso wan ne gin machiegni gi jatuo kendo nwayudo ka gigo ngero moro ni tuo ilaro kod tho. Mano be nyiso wan ka ng'ato tuo to ni bet kode machiegni kilaro kode tho kik tho kawe. Mane wach mwadwa dhigo nyime kwa Ramogi warwaku abila. Kaka pile batha tung' kacha antie kod nyakwar tao ko Ghost wuod Mor Malanga Musa ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi Ajwang' amoso kamoro amora ma utieno saore uru. An nyakwar tao ko Ghost, an wuo nyakar wuoth. An okeo go chieng' ochunge kod chieng' onjula to kod ochola kakea kochung'. An yuor Alice Ogot mano nyaluo nyagombe nyakorera nyapap ndege. Mano nyako molo. Mano nyako ma pap ndege nitie dalagi. Wan ok wakend ga nyiri ma ok wuog kuma ndege nitie. Kamano nyakwar tao ko Got. E batha ka antie kod Bishop James Otieno udalego nyadhi Musa ni nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi amoso kendo nokweuru kendo wantiere chenro machielo mar abila kawuono ni ageno nubro bet mos kendo mondo winj kaka abila twak. An Bishop James Otieno makogola onyuola e piny mar Alego ajaka ruoth makakum Kombewa modak e tiend nyadhi skul Kanyero machiegni uru mondo mi wawinj twak kendo walam Nyasaye. Wagoni niero kamano Nyasaye mangima. Imiwa kendo odiechieng' ma kawuono Nyasachwa mondo wachak wawuo kendo watwak kaachiel koda nyikwayi Nyasachwa kaachiel koda nyithindi modak e tiend Ramogi Nyasaye. In wuoni Nyasaye man koda teko telnwa kwachako Nyasachwa wachak kodi kendo imiwa teko mar wuoyo kaachiel koda nema ni Nyasacha kod chir kod chia kuom yie e yore duto e nying Yesu Kristo Ruodhwa kendo machiegni urainya. Erokamano Bishop kuom keto wa ilamo nikech wawuoyo wach tuo. Nyikwa Ramogi Ajwang' wadwa chako to wadwa chaka moriere makwa ketho sa e chike mane Ramogi Ajwang' oketo ni tayi kidhi limo jalno mantuo. Wasenyisou ka ni Ramogi Ajwang' nogo ngero ni kar chuny jatuo manyiso ni ne gin machiegni kod jatuo kendo ne gigo kata ngero ni tuo ilaro kod tho. Kanyo bende wayudo ka nyiso wan ne gin machiegni kod jatuo kendo nitie kama bende giwache ni tuo nyamin tho. Mano be nyiso wa ni tuo ni ok en gima ber nikech onyalo kelo tho. Nyakwa tao ko Got wawei achag Bishop emolamo. Bishop wayudo ni kit Ramogi Ajwang'. Ramogi ne wacho ni ka ng'ato chopo kama jatuo nitie to lame mokwongo go. Adwa ni lere nyikwa Ramogi Ajwang' nang'o mi chikwa mar luo wacho ni kichopo kuma jatuo nitie to kapok itimo gimoro amora tikwongo gi lamo. Erokamano Okinja, penjo ni ne en penjo maber. Ing'e gimomiyo mano nyaka timore. Jachien nobiro e piny mano okwayo thuolo mondo mi ochand chuny oganda. Mae momiyo warruok kodonjo to chako kedo kod teko mar Satan. Satan kobiro to kelo gik moko mang'eny ahinya mamoko bende biro kata gi lwete yore mag tuo. Koro ka ng'ato chur e kitanda mar midekre to wachopo kamoro wang'eyo ni tuo no kobira bira. Joma moko tinde wacho ni kansa obiro nitie gimokele chiemo gang'o. To wang'eyo ang'eya ni Satan ok ohero mondo ng'ato winj maber kendo Satan kedo kod ohandi, okedo gi ngimani kendo kedo gi gimoro amora yo moro amora ma Satan nyalo dwaro mondo kethgo ngimani otemo mondo mi otigo. Mae momiyo wang'eyo ni kata tuo mituo cha e kitanda mar midekre jachien oketi e kitanda mar midekre kendo tweyi kod nyoroche kanyo ma ok inyal bedo kata kod kwe. Mae momiyo ka wadonjo kod lamo Okinja to jochiende go gike kendo kata mano obute tie kitanda ni kanyo ka ochwere kanyo kochwe ni gidwaro mondo gichudhi mane pien kanyo to waketo lamo jochiende go gike. Mano sama wang' wamosre kodi to kata ka daktari ne tuo moro pod chande nodhi somo odhi rango tin winjo mana ka daktari oduogo ka koro wacho ni tuo ng'ani ero koro waseyudo kendo x-ray ne wacho ni en mana kod tuo machal kama yadh bende koro oseyudore. Mae momiyo ka wadonjo kod lamo to wang'e ni teko mar Satan man kanyo keyo
lambwa no keyo teko mag satan mar kanyo kendo jatuo nwang'o kogonyore. Me momiyo nwadonjo kod lamo kamoro amora. Erokamano Bishop. Kwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo winjre kidhi limo jatuo to Ramogi Ajwang' ne dwaro kitwa mar Ramogi kichopo kanyo to pod ikwayo Nyasaye. Nyakwata Okogot, nitie jomoko ma i oganda ma kodhi neno jatuo to goga wang'e kuom jatuo to chako ywak. Jatuo bende karange to chako ywak. Koro ikia ni ng'ano madiho wadgi. Moko be nitie ma kochopo to sena wacho ai pod omera tuo mar kansa ni noa kure gini osemna keti kama. Pod nyaka bilo aneno ka penjo no ikete yore kaka ipime e yo machielo. En mana mi penjo Bishop ne ang'o momiyo ilam. Koro nyaka nyisi nyikwa Ramogi Ajwang' ne lamo ni kara en ang'o. Lamo nyikwa Ramogi Ajwang' en wacho weche makelo geno ne ng'at matuo. Weche miwacho kar kanyo gin weche miwacho matego chuny jatuo, matego chuny jogo mawede mag jatuo, gosiepene gi ng'ata ng'ata man machiegni ka winjo weche miwacho sama kidonjo cha. Gik ma ng'ato wacho kawuok e dhoge koneno jatuo gin gik makelo geno kuom jatuo. Mano ega gimiluongo ni lamo. Nikech lamo en wacho gir geno. Gima bro miyo chunyu bedo motegno mondo ng'ato oyud kodo resruok ne kara an ng'ama ji lamo na maber. Winjo ka ng'ato wacho ni wach moro machuoyo chunyi tiwinjo ka iwacho ng'ane no ok lam naga maber. Tiende ni weche mabeyo ma bro mori makweyo chunyi mano e galam. Emi bro miyo ng'ato wacho ni ng'ane owacho weche moko ma lamo na maber. Mane gimiluongo ni lamo. Ma mzungu ni eno bende nitie kaka no kelo lamo. Mane aina ma Bishop gintiere cha. Mano mana style mare mo bendo obiro go kaka mzungu nowachuru mana kama. Koro wan nonwang'o ka wan gi weche wa mag kelo geno magin lamo bende. Mane wawacho kama jatuo nitie. Ma ok ni nyal chopo tiwacho ni ng'ane to maka idero ma sani wani ng'ena lego gugenya wacho ni ng'ama odhero luongo ni ng'ama oran. Ng'ane oran adipan ma ng'ane oran tinende odong' mana kedi. Ok inyal chopo tiwacho kama ni mbele jatuo ni to ilich machal nadi. Mano iwacho weche mag lamo marach. Ok iwach lamo maber ni jatuo. Keche ok iteg chunye. Unegi wuorne mana achopo kaeri tanwang'o ka midekre odonjoni. To midekri kata kodonjoni to aneno ka itegno. Tadwa ni bed gi chuny motegno. Nikech wan bende walamo ni mana mondo ibed mangima. Mondo ichungi chaki tim giki kaka nyochi timo. An gi geno ni jachwech Nyasaye nyaka laga olag kuomi mondo ichung mondo kendo wadhi mbele kod ngima maber. Mani lamo ni jatuo ma ok iwach wach mar ne jatuo dhero. Koro en ng'at mana ma oserumo ni ilichi chal mana kama. To pi wang'i osechako ni yawa nyathiwa yawa. To ok ma eriweya. Mani inege ta mani wacho ni chudhe. Piny masani tek. Piny masani tek ni yawa to koro nyithindi to chama ang'o sama in kitanda ka gori dero ni. Mani ng'eni nego ng'atni. Onge kony mibiro konye go. Konyo ok en kata na kelo kuon kod ring. Kony oriwo nyaka wach mawuok e dhogi mondo mi jatuo bed gi geno. Winjo kiwacho kanyo chal midwa pogri gi Bishop matin. To wadwa ni mondo wathegre gi nyikwa Ramogi Ajwang'. Winjo kiwacho ni nitie lemo moko ma wasungu koro kelo. Magisenyiso ji makata wan kwachopo tinyalo ka jo Kristo chopo Bishop ong'eyo to wacho ni walamo ichalo chak te guono manipolo. Wono manipolo nyikwa Ramogi to ng'eye. Winjo kiwacho nitie lemb Ramogi. Kora kwayi ni dak achiel ok ipuonji nyikwa Ramogi kaka Ramogi ne lemo. Aparo nyaka bedo ni lemb Ramogi asewachogi ma bende ok gipogre kod mag Bishop malach ahinya. Awacho mana ni nitie style mag lamo kaka ng'ato chano wad mage. Weche modwa wacho kaka ochano. Mzungu nondiko mage kaka odwan mondo wach. To wabende kaka ne walamo ka wawacho
mawaluongo nyaka nying kwerewa ma nyocha ne wasewachi chenro mokalo ne kwaro makama kama ne in ruoth ka to manya kwari kori e midekre odonjo kuome to dake ulamne maber mane usedhi kuom jachwech nyaka laga udak kodoni iwinjo mago ne kaka ne ji wuoyo ka iluongo nying kwere to inwang ka kwerego ko luongi nyingegi to kendo ginyalo biri lek kaka ne wasewacho cha ne kara wuoguru gidhi kuom ng'ata achiel to iwacho ni wuoguru wadhi ane to odhi siemo yath to yadhno ko odhi okaw bo tim kaka owacho to kogagi jatuo to jatuo inwang'o ka koro kendo kuo kata jatuo no nyalo biro nie lek kendo biro koting'o yath kod agwata to en ng'ama jatuo ne ok oneno notho kata higni 50 mokalo to omiye yath to omadhi lek ka piny oru to jatuo buogre e lekneno to owacho ni jok matuoye naneno ng'ato kwaro moro biro ng'at ma kwaro moti kabisa to en kama to jomong'e wacho mano kwaru mang'ane biro kara in erisekwo kwaru obiro thiedhi omi yath mimadho gagwata na madho isekwo kama nyakwata biso nyakwata ukele maber kabisa ni kara kwa lemo samwa lemo ng'enji mulo Joseph iwinjo ka nitie jo nabi moko mimulo kulemo donjo ka nyakwata otemo wacho ni wabende dewa domtila Margarita ok ne gin domtila Margarita dewa manose ne domtila da gin okiwinja maber atemo nyiso bishop kaki wacho ni kaka jo Kristo nitie jo magiluongo e muma Margarita Margarita onge muma Margarita gin mawa domtila go gin mawa Abisalom nyinge kwerewa machon ka ni mago be seche milemo iluongo kwerewa machon ka ni gibende gichopie kuom jatuo ka gikelie yath kendo aneno ka nyakwata wacho ni samo jatuo nyalo leko kane chira machande to leka dayo moro biro kama kuoyo manyasi denda koro kochiero do ka dendo gonyre gini dibed adier mano to en adier Okinja dongi ing'ene joma ne chon wan kwa lemo to wan kod Mikael wan kod Abraham kata kewa donge dhomo kaka Abraham to wan kata kod Maria wan gi malaike mag polo malo jogi ne gin jochung' ma jombetre mag Yesu kendo jandi mang'eny ne nwang'o ka Nyasaye ne tiyo kodgi kendo kata kisomo ji kaka Isaya gini tinwang'o ka ne gin kod gondegi mane gitiye makata ndikate moma kata na jopiny beno ng'eyo ni tich Nyasaye notiyo Joseph notiyo tich maduong' ahinya oganda mag Abraham notiyo tich mago ne gin kod migepegi ma ji duto ng'eyo to gin kod tekregi e migepe mag tich Nyasaye mwawachogi wang'eyo ni Joseph kobiro to biro kelonwa checking kuom gimoro kata machando jatuo Abraham biro kod checking Mikael biro kod lamo maratipo migolo go jochiende Melkio golo juogi maricho Kathrina biro gi yath koro wan nyaka wati kwa lamo mano mondo mi ogandagi nikech ne gin oganda maroteke kuom tich mar mbetre mar Nyasaye kendo ne gin joote madongo ministers madongo nyaka cabinet ministers marobede ne gitiyo ni Nyasaye koro waluongo gi mondo gibi mondo gilor ka mondo gikel tekregi mondo mi tekregi go kony ng'atcha ang'eyo ni mano wasetimo kendo setimore madier to wach miwinjo mawacho mare nyakwata bende kelo ka ni piny luoka ne wan gi ng'ato no bondo mungu ne jabilo marache obendo luongi ka salamo ni obiego manyasi iwinjo kewa mae okanyal tamra nikech atamra nade tang'eyo chikegi kaka chal to bendo nyuola e piny luo dan kata nyakwara mogajwang gima koro pogowa ka en mana ajatich Nyasaye an jaote mar Nyasaye an cabinet secretary mar polo to mano kende gima pogowa kae to gima duong' to nan nyakwara mogajwang mae momiyo iwinjo ka wacho ni program wa mokalo na wacho wach moro kae to koro adwa nuoye nikech kawuono Nyasaye omiwa thuolo moro machielo katieko nasomo moma nadwa keto ni jogi kende ema lure kod wach mokewa wacho Ruodhi mar ariyo Ruodhi mar ariyo chapter 20 verse 1 ka tuo no omako Ezekia nene uji duto ng'eyo ni ng'at ma Nyasaye nohero kabisa kendo notiyo ni Nyasaye motegno ahinya bo mako piny
en bende ne en kata ministers mage tuo nomake kane ne olemo e kitandane ma midekre to Hezekia nokwayo Nyasaye kane osewachne Isaya wuod Amoz nosewachne thuolo osewuok teko osewuok e polo kendo osewachni in daloni oserumo e kitandani mar midekre mituo ne Hezekia ibiro tho Nyasaye ibiro kawo chunyi to nolokre bolemo mokwayo Nyasaye mondo omed higni to achien sama ne tuo mar bur nomake maduong' ahinya mano ok onyal bedo kata mangima bas achien kane oselemo to Nyasaye nowinjo ywake ne bowacho ne jatichne ma Nyasaye nomede higni 15 to kata kane osemede higni 15 kamano bur ne pok orumo Isaya wuod Amoz Okinja ji duto ng'eyo e muma mar Nyasaye kod tijene manotiyo Isaya wuod Amoz nobiro mowacho ne jaod Hezekia ne dhiyo e bungu in kod nyari magiwuok gidhi gi nyari e bungu ma owacho ne gin ng'weduru oboke mar ng'owo ondika mano mar ng'owo kendo uswage kuseswage turuwe kod mor nyaluo mondo uketie borno ndiko mar Nyasaye wacho ng'en ng'at moro bro chako wacho ne wuod bishop ok wach madier ondike ruodhi mar 20 to bang'e achien iwinjo bang'e achien ndiko mar Nyasaye wacho ni burno nochango mana gie sano kendo Hezekia nomedi higni 15 manochako bedo mangima me momiyo kata kiwinjo ka okewa wacho no bondo kamumbo sijing'ano jogi bende ne githoga ka gin kata gi yien ne gin kata juoke mane ong'eyo seche moko yien mane konyo koro biso kabila nitie kama an nolalna marwan mondo wawinjre kod bishop awinjo ka bishop owacho ne nitie kama opogre kod Ramogi Ajwa nikech en owacho weche Nyasaye en onge koka Ramogi wuod Nyakabelo Ramogi en wuod Nyasaye kama bishop nyalo wacho no pogre mwapogre nitie ma en adiera nitie kama wapogre bishop wacho weche mag misongo mana e lamo ma entie nikech misongo kod jarateng jogi te gin nyithind Nyasaye to bishop owuok odoko ka misungu owacho mag misungu kendo kwano kwere wasungu ma bende jobilo mane nigi yien mane no urbo ng'wedo yath mang'o moswago mochango ng'ato to ang'o momiyo bondo mumbo to ok wachien be nogolo yath bino ochango ng'ato koro kanye ma pogruok nitie en owacho kwere mag wasungu to wan wawacho mag Ramogi bishop kapok wadilo juogi nyakwatao en nyakwatao Kobot tao ne jalweny mong'ere ka tuo goye piny bobilam tao bi nyalo luongo kanyo no gumbo nyamalele ibende ni tek lweny ikai konya go lweny momiyo awacho igene adwa kuongo correct kamoro ka okewo ko winja okewo onge kamoro mwapogre kata achiel onge pogruok moro kanyo mokewa wacho nuwa pogre kod na wacho kama kelo ga pogruok owacho ga ni kar rieyo bondo mumbo ming'eyo in wuod Alego bondo mumbo jasa kwajigo kata riva yala mupogo tini ringi dhi ir ng'ato loka maswago ng'owo iwinjo pogruok ma wacho mantiere kanyo en mana mar bwana ni gibro lama e nyinge mag bondo mumbo Margarita miwinjo ko wacho ka maka emo believe emene kod yie ni nyalo konye to an kod yie mar polo motelie kod Nyasaye monyuolo Yesu mawuode manokelo konyruok ne pinyni okane pogruok maduong' malich kanyo iye ne ng'ocha okanyal ng'ocha no swage bu thiedha dola iwacho yes manyiso ni mag Ramogi miswago gi nyalo thietho to kema selando ga pile ka ni nyalo timre donge timre ka koro uni gimachi koro Ramogi en wuod Nyasaye Isaya mo wacho kande maka bende yawuot Nyasaye koro waduto wan ga nyithind Nyasaye to wan ka wathietho gi yiendwa to misungu dwan mondo kik mawagi owach bundeke moma en mage to ka giswago ng'owo tiyudwa ondiki moma kacha okama ma wapogre ga to ok wapogre no kwan nyithind Nyasaye Nyasaye to waduto wan kuome to misungo kawo kore to Ramogi kawo kore mae kama wapogre kod bishop erokamano nyakwata bishop nyikwa Ramogi Ajwang' awadhi nyime kod chike matayo jalno modhi limo ng'ama tuo we wadile juogi komondi ka wasebet kwawacho ni juogi en sirikal yore obende nyaka wadile winjo ka bishop owacho ni juogi be nitie mabeyo gi maricho to wan wawuoyi juogi maricho
ma dho musungu wacho ni Holy Spirit. Kamano Bishop. Juogi maricho ken Holy Spirit. Juogi mabeyo. Juogi mabeyo Holy Spirit. Ma wacho. Juogi mabeyo. Nikwara mugi we warwakie janyatiti moma niketo cha oganga okumu korengo orengo kagombe waketi okumu korengo ka wachako waduoge ruru kamano. Machiegnu kendo nyikwara mugi chenro mar abila ageno ni ngolo mar okumu korengo no dilo juoku maber. Wadhi nyime kod chike mane Ramuga Jwang'o keto ni tayo jalno matuo. Nyakwara nyakwata Okogot wayudo ni chike magwa mag Ramogi mag dhi limo ng'ama tuo ado ka Ramogi ne wacho ni kidhi limo jatuo ok idhi gi lweti nono. Karacha inyati ting'o machunga. Adwa ni lero ni Ramogi ni ma tonge chiang'. Ing'eyo ni ting'o gimoro kidhi limo jatuo. Jatuo ni Ramuga Jwang'o wacho ni koro en ng'at ji duto sama koro tuo gore kuome.
Koro idwa ni mondo ka ng'ato dhi to ting'ne gimoro, titing'o gik mamit ma loso dhok, mamoro juogi, nikech en gi juogi ma koro juogi mokecho, wanyalo wawacho kamano. Koro nyaka iting'e gimoro ma kichopo tibende ihoyo go chuny jatuo na kelo ni gimoro ka. Kata kok ochame to okane kanyo, to nitie ng'at ma tuoyega ma bende kobiro kata iyudo ka ng'ano ni kanyo, to ng'ano bende nikech koro tuoyo jatuo, en ing'e ni onindo kata kanyo. Obende koro gigo ema bende onyalo chamo, nikech otiyo tich matek, loko jatuo, luoko jatuo, gomba kama beyo mahoyo chuny jatuo en kanyo. Koro bende nyaka rite ka achiel kod jatuo. Emomiyo gik mokelgi obende onyalo yude matin. Jog jatuo ma koro kata chiege gi nyithinde ma bende obiro nene kaka ochiew kendo bro lime kaka oriyo, jogi bende kobiro nitie kata pesa moro ma ng'ato an go e kinde ma koro pesa nitieni ma iweyo ni jatuo kanyo, to jatuo wacho ni jaode ni kaw gini, pesa moro ni kaw konyre kodo ka ot. Koro mae en gimiwacho ni nywako ni tuo cha, igoyo tuo ni yore mang'eny, ma yath ichiwo koni, kony bende ichiwo koni, chiemo nitie moromo mondo kik jatuo bed kod chuny moro ni chiemb osuptal samoro ok ohero, to chiemo ma okelne moa oko mopogre go chiemb osuptal chunye ohero. Mano kelo chuny jatuo bedo motegno. Erokamano nyakwatao. To nitie kama mimulo jarit jatuo ni, nitie nyikwa Ramogi moko ma pok odhi rito, chieng' moro gini nyalo yude to dhi rito. Nitie jomoko ma bende osedhi rito. To nitie jomoko ma korito jatuo ma koro wuoyo ok onyal wuoyo. Tiyudo ka ng'ato biro di aluf to jarit jatuo ni soga mani ofuke, ok wach kata ni joka ni ng'ama obiro olime. Taiti tiekna kod jotuo moko nitie ma kodhi chieng' ma koro igolo jatuo to chwe ma wang'e leny molo kata jatuo. Ma en teka teka jatuo wacho ni chunya to kane ka gombo bambo ni to senagi ne okoritni. Wadinya kabilo, ineno ng'at madiyo gigo mokel makonyo jatuo. Ikit Ramogi ng'at mane itero rito jatuo ne en ng'at ma jadiera, kendo emomiyo jatuo bende ohere. Koro ok ne en ng'at monego bed ni diyo gir moro ma kata obed mana pesa, nikech pesa bende onge kinde machon. To kata ka pesa ne osebiro, pesa no ok onego idig mar jatuo, nikech en gima okel mondo koro otimgo gimiluongo ni kony ma biro konyo nyaka jog jatuo manindo owe ot. Ka koro idiyo gi kaka to koro ichalo ng'ama biro loko ohala gi tuo mar nyawadu. Mago gik makelo numba bang'e e kit ngimani e kinde mabiro. Ng'at ma rito jatuo no iwacho ni moko bedo ka winjo kiwacho no chame matin. Kinde ma koro jatuo samo nyalo wacho ni chunya kdwa gino. Wadinya kabilo nitie kata ngeche mube ung'eyo ma iwacho ni kata mana japidi bende nyaka nang'ie dwete. Japidi nyaka nang'ie gima obendo opidho ko nyathini. Koro chal kaka jarit jatuo ni, obende ma en kani, ing'e no onge kuma odokie odhi tedo no chiemo. Koro bende gik mokel ka gi kaka asewacho cha, emo bende obro yude moro mobilo mogayo kod okech, nyaka chop kinde ma jatuo bro wuok to giwuok go gidok e ot. Emomiyo obro wuok kanyo kochwe, nikech ing'e no onge tich motiyo mopogre gi bedo kanyo gi rito jatuo gi luoke no. Koro chamo chiemb jatuo, to ng'ama tuoye cha onge kama chik nokete ni kik ocham chiemb jatuo no. Mak mana ni otemo lombo jatuo e seche duto, makata ka jatuo ok nyal chiemo maber, nikech ing'e ng'ama jatuo koro ok chiem kaka ng'at mangima chiemo gacha. Koro en gimimiye mana matin kobilo bodonje iye, to kendo iweye oyweyo, kendo seche moko ibro temego kamano nyaka chop kama bende chiemo no donjo mede teko. Mano idwaro ni ok irikni chamo nosekwer no kadwa mai, to in isemuonye te itieko. Nyaka ikwong ichiwie thuolo moromo mondo mi tem gage matin tin. Erokamano nyakwata, wageno ni jogo ma rito jotuo winjo kata ka idwa wuok dhi limo jatuo kata osekwanyi ni dhi rite, nyakwata olero kanyo. Bishop, nitie jomoko ma bende ka ng'ato tuo to koro gitimo solro, kete kati WhatsApp, pesa isolo,
to ok chop kuma jatuo nitie. Kae to iwacho ang'o? Ero kamano Okinja, ing'eni nitiere joma moko mosetimo timbe maricho kabisa, ma gichalo joma gin gi celebrate kata gin gi timo mahu e chandruok ma ng'ato nwang'o. Inyalo nwang'o ni koro ihingori e pien, to koya WhatsApp no, to WhatsApp no iwacho ni nikech in e suptal bende simu go kidwa kata winjo, seche moko daktari owacho ni kata na sim kik ywag buti, koro ikia gima timore, to kara pesa tisolo kucha, kaeto achien ni koro biro mang'eny, tinwang'o ka total mar pesa chande nodoga mana piny, kochopo 30,000 50,000 tidwoke adoka piny. Magi gin joma okuong, kendo apara ni sami ichamo ga pesa mar WhatsApp mar ng'ama tuono, ichal ng'ama chamo pesa liel man kod kuong, ma sa sami chamo pesa mar liel to ing'eni dong kod kuong, nikech ikawo pesa itero ni nyithindi chamo tiwe kacha ka ji ywakie. Mano chala kod ng'ama bende chamo pesa mar suptal. Mano en gima Nyasaye ok oyiego, kendo chunya enago aparo no nego waro nwang' warruok manyien, nikech itero kuong. Pesa mineno michamo mar WhatsApp mar wall mar jatuo no en pesa ma okuong, nikech onego bed nokonyo ng'acha, kendo ng'acha dwaro pesa no kabisa en kod familine. Mae momiyo seche moko inwang'o ka ng'ato kosesolo gine ni admin, to koro inwang'o ka kata na gigene kata ka tich kamotiye en kod kisaran mang'eny, kata wenda up ne en maseche moko tero ji e suptal. Otero ji e suptal nikech nyo chamo pesa ma ket pesa moko onego bed ni chamo pesa mar remo. Erokamano Bishop kuom lero kan. Nyakwata Okogot, wayudo ka kendo ni kit luo ne jodongo dwaro kata juogi mag Ramogi Ajwang' ni ng'at kidhi kama jatuo nitie to kupenji ni to dala iwe nadi, wayudo ka Ramogi nek dwa ni koro igoni mbaki ni jomotho. Ang'o momiyo Ramogi kidwa ni kama ng'ato tuo iwacho weche ng'at motho? Wuod Nyakabilo, nyocha e chenro mokalo ne wasewacho ni kata mana ka itero jatuo e osuptal to ber mondo ne sanduge mani dho gate. Jomoko wek timo biashara mar loso sanduk mag jomotho e dho gate mar osuptal. Chal kod wach miwachono, ne sami dhi neno jatuo to en ng'ama oseteri ward odak kuro, ok idhi gone mbaka ma odoko ka weche mag thon ng'ane bende nyo chunyi ochot nyoro e ng'ane mwaywago, to en e ward ka obendo tuo matek kabisa. Kanyo samoro inyalo nyise to koro bende miyo chunye ol. Bende inyalo wachone wach mar tho mar ng'at manyocho geno i chunye saidi, mami obe chunye chod mana sano kaka iwachono ok iwuog kanyo kapok otho, nikech koro inyise gima ok owinjore owinj to ol, en koro chunye osegadho. Koro chalo mana ni kaka wawacho ni nitie gik ma ok wach kama jatuo nitie, nitie gik moko ma be ok nyis kuma jatuo nitie. Jatuo en ng'ama itego chunye, kimedo ga nyise ni nitiere ngima mbele ne maber, ochang mondo ngima odhi mana mbele. Ok dhi wachne wach jok manyo osetho. Jogo kosetho gisetieko mag-gi. Jatuo inyiso mana kaka onego bendo chang ka yien kaka owinjore oyud thieth makare kowuok. Koro aka nong'e ni karang'ane ne nothoga ka onge ani wot. Erokamano Nyakwata Okogot. Kwa Ramogi Ajwang' ageno nowinjo kanyo mbekni monego go kidhi kitanda ma jatuo kata ng'angu mare, winjo ka Nyakwata Okogot temo lero kanyo. Nitie jomoko ma Ramogi Ajwang' nogo ngero ni ber mondo ikier gi tiendi molo dhogi. Nitie jomoko ma kier gi dhogi. Bishop, nitie jomoko ma kodhi kata kar jatuo no to jatuo wacho ni to dala koni we nade, to wacho na chambi mani komo kaber kendo koth chwe, to wach marach no molo nyathi nyieki nowe dhok bochamo puodho gote. Gintie Okinja ng'eno mago gin achiel kuom gik moko wawuoye ma wasewacho mag rito jatuo ka. Kendo ing'eno wacha enano nyalo chudho jatuo kabisa ma med tuo kabisa. Nikech kata kanyo cham dhuko donje boketho cham manyo beyo, ing'eno bro end up ni seche moko chulo kata loan ka eka fund ma loan ing'ade to pokotieko kata loan to onwang' ka cham osekethore to jatuo ni ka jatuo ni chudhe. Mae momiyo ineno kaka seche mamoko bende gik ainago idwaro ni mondo mi kik ng'ato wach. Mae momiyo bende idwaro ni jatuo, ng'at ma dhi rito jatuo itimo nonro ahinya manwang' ne en ng'at ma ok nyal ba dhoge, ok en ng'at ma nyalo wacho weche
bende seche moko en ng'at mong'eyo nyaka gweng', ong'eyo nyaka ji, ong'eyo no ng'ane. Nitie joma moko ma bende seche moko ng'at marito jatuo nyalo kata ne dhi e gate kowinjo no ng'ane biro to wacho no ng'ane jatuo nindo, to jatuo kara kona matiende gitemo avoid ng'ani mondo kik chop, nikech ng'ani kobiri jatuo ka to obro kata chudho jatuo, nikech seche moko en ng'ama oga kendo kata seche moko ng'at ma seche moko kochopo kata obro kar kendo we lamo to obro na we chandruok. Nyocha ne waneno kata e weche mag social media gi Okinja ka nyako ma ja form 4 notieko atieka form 4 to kara en samo timo ga penj to min gi nosetho. Nyako ni apano wuok Kambani koni. Nyako ni nene bang'e kosetieko penj min gi otho kaya kochako penj. Noko nyise ni min gi otho, nikech dine nyise ni min gi otho to penj no do bare dako timo penj bang' higni 4. Koro jogi no owacho ne nyako ni nyathini ni min gi otho mondo mi okwe chunye, mondo mi gifanya ni onge gimoro mosetimre marach, mondo nyathini obeda kod kuoti matima penj ni mondo rum. Adier nobedo nyathino malit ahinya kaneno chopo to nwang'o mana kaliele manitie kendo luor kod kite kanye ma min gi noninde, nokobedo ma yot ne ahinya kendo noywak sidang'. Koro jatuo ok wadwar ni nyiso gik mamoko motimore e dala. Inyalo muna penjo to ng'ane dhi nadi, ng'ane dhi maber, kata kanyoro dhako machi ng'ane manyogore gi ng'ane mowang'o to mago koro kiwuoye gigo chien jatuo ka Nyasaye omo ngima nobiya no nwang' ka gigo notimore. To an kana nyan mani subtal to magi gik manyo timore to karo kunyal wacho na koro ken ng'ama lelo to koro chaka go koko, lakini subtal to kinyise gik aina. Kata mana nyathi moriembi skul to en nyathi jatuo, ok terne wachi osuptal ni ng'ane nyose riemb ni dala. Kata nyathino kiyie ni mondo odhi one babagi, nikech babagi biro penje to kendo ma in kani to ni baba an nyo riemba, mano ok ber. Iwacho ne ni in ritane matin, to ka nitie pesa moro ng'ado yud mawede dibed kodo to ng'ato iore go duoke e skul. Ok nyalo nyiso wuon gi ne nyo riembe nyathi, mago duto dhi medo chudo jatuo. Erokamano nyakwata Bishop kuom lero kanyo. To nyakwata Okogot, nitie oganda moko ma samoro wuon gi matuo ni wod gi thiedho, ka gibet but wuon gi to wacho ni jaduong' ing'e no molo wadwa maduong' timne ber lo pogo chon. In mi wacho ni piny Ramogi Ajwang' orochre to jogo nitie kian kanyo tinyalo wacho nadi pogo mwandu jaduong'. Ing'eyo ni magi gik mane ipuonjo ga i abila chon. Ng'ato dongo koa a piny koro en nyathi matin ma hike pod gin na higa 2 kadhi mbele, mondo ging'e kaka ji dak e dala, gik monego wachi mbele ng'ama tuo, mago duto ne iwacho ni giga. Onge kaka joma dongo ma tikgi otwi yier man go mon to koro wuon gi tuo to gidhi go mbaka mag lowi mbele wuon gi, matiende ni gitemo ga nyiso wuon gi ni baba in to kaka inindo ka koro ithoga in ma kik iwewa kapok ipogo wa lowo. Mano ok en gima kare, nikech wuon lowo en mana wuon gi no. En ong'e nade ni baba gi ne dwa miye lowo, samoro timbe ne richo ga wuon ok ohero, wuon gi ok noketo mpango moro amora, nobro wen ng'at ma owen lowo kawuono to baba gi to rwecha e kinde mabiro e ndalo mbele ka, to bang'i wuon pok oywe liel te nosedwaro janyiew lowo, ouso ga lowo. Wuon gi ong'e kite. Omiyo ng'at ma wacho weche mag lowo no, mano ng'at man gi kido marach, en janyiego mosechako laro mwandu ng'at ma pod ngima. Ogiwe wuon gi mos, gin gi ongo lowo ne kwar gi oweno baba gi. Lowo iwuoye na ka oru ne nosetho, ka oru pod ngima, in iongo lowo en ma baba gi. Erokamano nyakwata kuom lero kanyo. Bishop awinjo ka nyakwata lero kanyo maler ahinya. Kian ni inyalo chwalo matin to kok inyalo chwalo moro tadwa ni lere nyikwa Ramogi. Nitie oganda moko ma kodhi limo jatuo, koseneno jatuo to neno adier ka jatuo to ok ber, to kowuok to koro korie dala ne oriemb ni center ng'ane macha neno piny kinyo kanrune ikitri Kristo kata guma Ramogi, nikech iwacho ni be inyakwa Ramogi kanyo tiwacho Okinja mago gin joma ok wach weche mabeyo, kendo mago joyeng' wach, ng'ano dholuo wacho no yeng'o wach. Ing'eni kisewuok ka jatuo donge ma emomiyo wasewinjre ni ng'ama dhi rito jatuo en ng'ama nosetimno nonro bogo kogno bo nwang' ng'ani to biro rito ng'ama tuo ni. Ng'atni ok onyal wuok kod wach bodhi oyeng' wach aina no i center, nikech ing'eni kiwuok bi dhi chako wacho ni ng'ani aneno to aneno korach,
okin ng'ama ber. Ichudho moloyo mano tichudho kata dala. Ichudho jatuo cha tichudho jakadala nikech weche nyaka kamiwuoyo gano Okinja kiten gatie. Kite kino ter jatuo wach. Mana ka kiwinjo ka joma moko dhog gi luso go bro de wacho ni waromo na kod ng'ane ko aneni ka to ng'ano chako na lando ni jin ni rach kabisa tano kane kata kirach. Koro ing'e ni jatuo bedo kamedo chudhre. Koro emo mineno kaka nyadi mang'eny ng'atni mane riek kabisa mane ogo kogno ni. En ka ng'ato kato neno mana ka bende seche moko ng'eny ji ong'e ga ng'ane taneno to ng'ani to piny kanuru ng'ane kawuono rach to obro dhi adhe makata koromo kod ng'ato e center kata mini dho osuptal yudo ng'ane nade nikech sano koro saneno serumo warito nyaka ng'ito wacho aneno ka osechako kodho moyo korach ahinya mane kaka ng'ato ne duoko ga chunyi dala maber to kata mani kori odonge ji biro penji wachne en wach mani tero mana joma chiegni kabisa ka en dhako tiwacho mana chuore kata nyithine baba uta dhi neno kata nyaminu adhi neno tanwang'e koko ber ahinya walam ni mna uru Nyasaye to ng'at mawuogo Okinja e center kapok ochopo kati dala neno madho chai magawa moro koro ne bana neno ng'ane okewa neno karach rach macha gamo mna chwe makowuoyo koda ichudho jatuo wadnya kabila nitiere kido moro bende ma jowana ma ok wanyalo samoro kang'eyo kata bende nitiere ka ni ng'ato tuo ma ithiedhe kata oko kapang to ka osene ka koro tuo omere ahinya ok ochango kaka ji dwaro to ji koro osechako solo pesa ne en koro itere e dala koro i dala kucha itere to ji koro osetere nojwang'e nodhi otho kucha nitie jomoko wuod nyaka wilo mane noseter kamano mane ne ka gichopo kadala sana e kinde mane tuo moro ng'e tuoche biro e piny luo kaka e pinywa mar Afrika ka mopogore opogore e kinde moko manyo koro waneno ka tuo maduong' waluonge ga kamano nodonjo jomoko nokaw goteri dala to jogo nene koteri dala joma nogo kom piny ma welfare nitere dala jogo emoduogo tho borumo to ng'acha ne kendo dhi okwobo duogo kapango bu kendo dok tich tiyo omiyo kit Ramogi Ajwang' mana kaka wanyiso nyikwara mo ng'at matuo en ng'at ma irango mana kaka ikweyo chunye nikech thoma mare to mano ikinde kod Nyasache erokamanya kwata waneno ka sa urumo to wach madwa ni mondo itiekgo ma Ramogi baneno ka noketi wach ma ng'ama dhi neno jatuo iwacho ni ka en ng'ama dichuo to ka chiege jachode kik chop kama entie kod ng'at machodo chi ng'ato kik chop kar kanyo dwani ler kwa Ramogi winj kanyo mano en kare wuod nyaka bilo ni ng'ato ka ne tuo to samore nwang'o kata jonyuol ne pod nitie to koro kwa tuo hewe ahinya to ni kawe itere ni od min mare ka pod en ng'ama odak e dala gi pok ogo dala mondo min mare otuoye nikech gimomiyo nitimo kamano ing'e ni joma mon ma pod tindo ma dendgi liet inyalo nwang'o samoro goga kona kod yueche ne ikor gweng' to komulre gi ji mane ok otimo kode dhoji kata leswa mar kendruok to mano kendo koro rach kit dak ma kobiro mulo chuore koseagodre kod jogego to mano ochudho chuore mano chuore no tha thoe kata ng'ama chodre gi chiegi ok onego bi oneni ng'ango kamininde ma koro ituoyi e tuo siranda momuli no to idhi nade mano ng'ano onegi tekle kata mana seche misetho be pod ok dwa ng'at machodo ga chiegi mondo bi bunyon kata lowo mar liel kamokunyi mano ng'ano koro en ma koro brotho koro ng'at matuo en ng'at ma sama koro enie ng'ango ma ok owuoth cha to idwaro ng'at maler ema dhi rite emomiyo kinde ma sani nwang'o ka jowa tho mang'eny ahinya kata ng'at moko onego bed nobro tho e osuptal to iwinjo kene dhi nene tinwang'o kober kawuono to ng'ato ka kendo odhi onene godhiambo to ae ka chopo gotieno ka kinji dokto no ng'ane osetho wanwang' koseteri mochari matiende nitie ng'at mamule ka emoko winjro mule nitie joma osechudh nikech timbe machal kamano erokamanya kwata wach maditiekgo atieko kanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni wach mane wawuoye
en wach motegno, wach mar tuo to kod tho. Gin weche motegno ahinya. Ng'at ma tuo en ng'at mane nirito nikech en ngima ma ok dwa nolal. Mane nyaka dwar kaka gik mag ler lilo ema koro iketo mondo ochop kama entiere. Kuom mano nyikwara Mugajwang', wan gana joote, nitie jomoko ma e chenro ka chenro wahinyogi. Gik mawuok e dhowa kara mulo mna gin to giparo no orwa. Wan orwa mna kaka iparo no, to ng'ama orwa en mana Mugajwang' tao Pokot giri gi Ruoth Nyasaye mane ochweyogi. Mondo waparnu gik mung'eyoga mondo mi oluwre kod kaka misungu be nondiko e buge cha, parni giuru kata ging'eyo. Mano e gima wan watemo timo. Koro wawacho ni awino kibrit, ing'en mano juogi mara Mugajwang'. Gin kod jeje obara. Onge kaka dwa wach weche ramogi to gidong'. Bendi neno ka gibet kanja giyiengo wigi. Kod profesa ma wuod Nyakogelo, wuod Nyajoro, mano wuod Seme Kochola Alungo School. Iluongo ni Professor Francis Odhiambo Duol, mano Vice Chancellor ma Technical University of Kenya. Erokamano nyikwara Mugajwang'. Erokamano nyakwata Pokot, ang'e ni jagoro mang'ula mawuok James Okelo, mano wuod Alego Kanyinek, wuod Nyajuok, odak Obambo kucha. Mano ng'ama goro ot mang'ula, iwinjo ka joluo wacho ni mang'ula. En ng'ama goro ot mang'ula, ogoro kabisa ma ng'at madwa gero ot modwa nodagie ot machalo od misungu. Ng'e jaluo ohero pakre ni mara ni chal ma misungu. Ng'ama goro kamano iluongo ni James Okelo, mano wuod Alego Kanyinek, manyocha goro ga kambi maduong' mar sirikal miluongo ni Kenya National Housing Corporation. To nyocha dhi retire, orutaya. Koro sani ogoro e kambi mamare ma en ma koro loso. Erokamano nyikwara. Erokamano. Bishop wach maditiek go chike mata Jatuo. Kwa Ramogi aparo ni wache weche ma wawuoye kawuono ni gin weche motegno ahinya. Joma ne winjowa mano bedo tienda bila wagonu erokamano nikech ang'en weche gi dhi konyo kendo gin weche mang'en odonjo e mier ka mier. Onge dala ma onge jatuo, onge dala ma pok ng'ato thoe, onge dala ma gombo onge. Koro ang'en ka uwinjo ka watwak e weche gi, to weche gi gin weche mo orwa kod polo malo mana kaka kod kaka osewacho. Ang'e ni Nyasaye bro telo no. An Bishop James Otieno Makogola ma jalego nyadhi nyaka kendo wachak waromo odiochieng' machielo. Ang'eyo ni nyaminwa okewa ng'anene Okinja nyaminwa Malis nyocha ne omoso jabila kendo wacho ni jabila no bro kelo gweno mondo jabila ocham lunch. Ang'e no winjowa Jokobare bende nowacho ni waket ni jabila ni gino gichwe ma ok giwuoyo kodwa. Gineno wa Jokobare ma joboda boda to kod manyadhi. Alois Ogayo Ndaga to kod Joyce ma japuonjna. Nyasaye mondo gwedhu to kod dalawa maduong' mar African Revelation Church kata Rofweny e East Africa kana Buro Mission Headquarters. An walemo Kaloleni Estate, kibiro Kaloleni Estate kanyo tibro nwang'o ka wago tach kanyo waleme. Nyasaye mondo gwedhu. Erokamano. Erokamano Bishop, ageno ni gweno no juogo ero gir kado matek. Waburo rite to gi joboda boda manyadhi. Uriti ting'o wa bang' chamo gweno. Nyikwara Mugajwang' ageno ni watwak maber e chike mane Mugajwang' oketo ni tayo Jatuo. Kendo ayudo adier ni kara Jaluo ne kijwang' Jatuo, Jaluo ne rito Jatuo e yo makare. To un jogo matuo, ubende nitie chikre Mugajwang' mawacho nyaka utegi chuny jok maritou. Wekuru lierre maka ng'ato biro neni to kore wena ni tho. Ibendi temo tege miwacho na kawuono taneno ka chiwo maber. Kinyise mna na yuagruok no noweni de ma yuak ni gino kawuono regi onding'a ka ba winje ni tok ng'uta. Ng'ama pod tin nyaki tegi nyithindi, ok ibeda beda ng'ama yuagre. Nyikwara Mogi mata chenro Okinja Makambo jaote juogi nyaka chopwaro mi chenro machielo kam wabro none ni juogi ni to en ang'o musiko wawuoye tawacho nan jaote ne. Wanere kendo ka Ruoth Nyasaye Nyasach Mugajwang' owenwa thuolo. Erokamano.